Tungni nowuok e apis gavana ma Kisumo bang' jotije manondik dweche 6 mokalo e oro orak kaka jokong apaya mar kor gwenge chopo e apisi makamano gi ich wang' ka gidwaro osara margi masani giwacho ni oingo milion 10. Jotijego notamore moumo igi piny ni nyaka giwuok e apisi makamano gi pesagi ma dweche 6 mosekalo. Gavana Anyang' Nyong'o nosingo ni chudo margi biro timore tich abich ma jumani. Not this one. Tijini nomiwa godo dweche 6 mokalo. Nowachwa ni bang' jumbe 2 to wayudo pesa. Bang' jumbe 2 to wayudo pesa. E sechego jok matiyo gi moko noolo gope, moko noolo gik mopogore opogore, nyaka tools ne gikamne tools magi giwegi. Department nokomiyo gi tools magi tiyo godo. Jogi osebandho pesa kochakore kanyo dweche 6 mokalo nyaka sani. Giseromo gi chief officer mar Gin Road okonegi ni pesa ubro yudo bang' jumbe 2. Onge pesa koyudore. Gichak gidhi kuom minister Mr. Rimba wachonegi ni pesa uyudo mana kiny. Pesa onge nyaka sani. Tumefanya kazi for now 6 months, hatuoni pesa. Tumefanya kazi siku zote ni kazi mpaka tu zimevunjika, tumeomba tu kupewa. Nyoka imeuma sisi, hatujaona pesa. Tumechoka, tunataka pesa. Yetu leo. Okwanyal bedo nwatiyo ne county government of Kisumu. Yes. Tuwadake ute, to wan gi mon, to wan gi nyithindo motero school. To wawuok e ot gokinyi pile ni wabiro tich. Kwani wabiro tich ni wabiro timo ang'o? Don kata mana minot di dauti nikech isiko mana king'iseni next week, every month, kia kiny, kia after 2 days. What is that? We are not fools. We want our money today. Without fail.